Chal mar jatend migao mar pur Mithika Linturi koronie lweta komiti moyiedhi mar od bura mawinjo bura mar thiche oko. Tok komiti no tieko winjo bura kawuono. Komiti no mar ji 11 motelne kod jaod bura Naomi Wako koro dhi ndiko ripot margi kendo chwalo ne od bura chieng' wuok tich e romo moyiedhi mar od bura. Jaod bura Mabumula onyiso komiti no ni Linturi nyaka dhi pacho kaluwore gi mbolea mabandia pacho ka e kinde ma Linturi to pod oramo ni oonge gi teko e wach mar kelo mbolea e pacho ka. Chris Owino leronwa mathoth. Bang' ndalo adek mar bura mane opong' kod ywarok, buge mar hera kachiel gi lal mar okinde, komiti moyiedhi mar Naomi Wako koro dhi romo kendo ng'ado bura ewi paro mar thicho oko jatend migao mar pur Mithika Linturi. Komiti no mar ji 11 dhi ndiko ripot margi ewi paro matero pacho Mithika Linturi ma itudo kod mbolea mabandia pacho kae kendo pedho ripot makamano ne od bura chieng' wuok tich juma manyien. Jakom komiti no Naomi Wako osingo ni komiti mare dhi nono weche duto mane ochwal e nyimgi kendo ng'ado bura maratiro. We shall analyze each and every evidence that was submitted to this committee by all parties and make our findings in accordance with the requirements of Article 152(9) of the Constitution. Jack Wamboka kod kinde mage onyiso kweth mar Naomi Wako ni ne gipedho neno moromo mar tero dala Mithika Linturi kendo kwayo komitino mondo omi jopur mane ousnegi mbolea mabandia ratiro kuom tero pacho Mithika Linturi. As the minister stands here to try and run away from responsibility, yes, farmers were affected. Farmers who are protected by Article 46, which provides for protection of consumer rights. Yes, poor farmers. So as the committee deliberates on this, please bear in mind that farmers were affected, farmers are crying. You cannot sit here and pretend that you are not addressing the issue, whether it is substandard or fake fertilizer. The question remains, had the CS done his job and not slept on his job, we wouldn't be where we are. Okil kamaloka maduong' mar Jack Wamboka John Hamenwa okawo chung' motegno ne Mithika Linturi ema nyaka kaw ting' ewi biro mar mbolea mabandi e pacho kae kaka jatend migao mar pur. As a minister in charge of food security, and we are asking very respectfully that you must go. You will be failing in your duties if you do not make the finding that he should go. It will be disastrous for this country to allow people to sleep on their job and we come and politicize or give excuses. Kenyans need value addition for their money. Okil kamaloka mar Mithika Linturi Mudhomi Thiankolo onyiso komitino ni bura mar thicho oko jatend migao nyaka yiengore e mise mar neno moromo ma ok weche mag awinjo. You kept hearing from the mover, from his council, that perception is enough. Because we have such a bad perception, such a bad single story about these men, we should send him to the guillotine, we should crucify him, and if we allege he has killed somebody, we don't even apply our minds. It is Linturi after all. Linturi sayo ute fwambo mapacho kae kuom lando kondiko weche mag miriambo ewiye kuom thuolo mar higni 7 mokalo kaka yo mar ketho nyinge. Mabiro e kinde mamoko kuom jokanyo mag komitino mawuok e riwruok mar Azimio odhanjo ne bura makamano e mano magiwacho ni komitino oyiengore nyakonchiel. Ponono ni thoth jokanyo mag komitino osiro paro mar golo e apisi Mithika Linturi, jatend piny William Ruto biro teng'o lwete mogo. E komachielo, Linturi biro dhi nyime kod telo ne migao mar pur poni thoth jokanyo mag komiti mar Naomi Wako owito oko bura makamano e ripot margi. E bura mokwongo mar thicho oko jatend migao e apisi e bwo katiba mar 2010, komiti moyiedhi mar od bura motelne kod jood bura Naomi Wako osingo mar chiwo ripot maratiro ne od bura chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.